Machiegni nyaka Ramogi weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ochieng. Riwruok mar jochiw thieth mano kuso oniano ni pod gibiro dhi nyime gi ng'anyo ka chieng' wuok tich gichano mar biro bago ng'anyo e gwenge mopogore opogore pacho ka. Kaluwore kod nonro ma waseyudo, giwacho ni ok gibi yie gi okang' moro amora mibiro kaw, mak mana ni gibiro neno ni gimoro amora otimore makare kapok gichungo ng'anyo. Bende gisiemo telo ma counties mopogore opogore mosebedo kawacho ne jogo eko magitelo negi ni mondo mi owe ng'anyo. Kanoloso gi jofwambo, jagoro maduong' mar kuso George Gibore oseyo sirikande mag gwenge mosebedo kakeyo weche ni gisechungo ng'anyo margi. Bende oseyo Director General ma kojolo e migawo mar thieth Dr. Patrick Amoth ma bende osebedo kaloso marach e wi ng'anyo margi. That our strike is still on and our strike is still active and strong. We are also here to categorically put it to the county government that they must stop misleading Kenyan and misleading clinical officers that we have had agreement. A case point is yesterday where the county government of Trans Nzoia just circulated letters in social media informing the public that we have had discussion and that we have engaged and we have agreed and that we have signed a return to work with them. And categorically, I want to state it here, that we have not had any engagement with that county government. So we have called upon all clinic officers across the country, and on Monday, we are going to have a mega demonstration so that we can go to the offices and they can inform us the reason as to why they want Kenyans to suffer. Jatend kweth mathoth e od bura mar Senator Aaron Cheruiyot odwaro ni mondo duol mochung' ne nono mwandu e pacho ka KEBS mondo otim nonro mapiyo mondo konye fwenyo jogo ma medo loso mbolea mabandia e pacho ka. Kolose e gwenge ma Chepkolon Aina Moi, Cheruiyot nowacho no winjore okang' machiko kaw ne joma uso mbolea go kendo kembe motudore gi wachno mondo geng'gi kik gius mwandu moro amora ne piny owacho. Cheruiyot kod jotelo mamoko wacho ni mbolea ma kamago duoko chien keyo ma jopur. Yeyote ya wale suppliers wa fertilizer ambaye atapatikana mbolea yake ile alipea wakulima ilikuwa ni mbolea bandia, huyo mtu hata asipelekwe kotini, huyo ni mtu ya kwenda jela direct, na hiyo kampuni isiwahi ruhusiwa kufanya biashara na serikali ya Kenya tena. Huwezi kupatiwa tenda ya kusupply fertilizer ambaye itasaidia wakulima wetu. Wangepata chai mzuri, mahindi, alafu wewe unaleta mbolea ambaye wananchi kidogo hawaamini. Kwa hivyo sisi tunawaambia State Department ya Agriculture wale ile uchunguzi wanafanya, KEBS waharakishe watupatie matokeo. Mimi niko na imani kwamba hiyo mbolea 90% ni mzuri kama ile ya mwaka uliopita. We have a stable government. Our government, Kenya Kwanza government, and our president is also keen, and I know that there is nothing which can happen because he is also equal to the task. Tunashukuru rais kwa vile alichukua jukumu. Akasema hiyo fertilizer fake hatutaki ionekane kwa market. Hawa ni watu wapaya sana. Sasa importation imesimamishwa na PS Rono. So hii tunaenda kununua ile imewekwa kwa stations pahali tunatoa, hiyo ni sawa. Bad piny owacho mochung' ne koro weche mag kor lwasi midendo ni Kenya Meteorological Department okoni koth mapek igeno ni biro chwe pacho ka chakre dwe mar 4 nyaka dwe mar 6 higani. Jata tije bad migawo no David Gikungu mane loso Mombasa wacho ni ma onego bed siem ne jogo modak kuonde ma pi oula thoro muomo mondo mi obed motang' ne kodhno manyalo kelo midhiero e kuonde mopogore pacho ka. Moko kuom kuonde mikoni koth kidek chwe matek gin gwenge ma kadhwadh nam chumbi, Imbo mar Kenya, Nairobi, Ugwe to gi Masawa ma Kenya e kin kuonde mamoko ma bende sani koth osechako chwe. Utabiri unaonyesha kwamba mvua
itakuwa kwa wingi na ipate pia kuendelea mpaka kati ya mwezi wa Juni, upande wa magharibi na pia upande wa pwani. Kuna sehemu zingine kunakuwa na mmomonyoko wa ardhi, kunakuwa na landslides. Tumeona kwingine hata mimea kama, sijui kama mliona ile ilikuwa nini, majani chai inapelekwa, ungefikiri ni boat kubwa. Usijipata katika hali hiyo kama kuna uwezekano wa kuondoka. Jakom mar riwruok mag weg bache kod kuonde tongona mong'ere kaka Perak Michael Mudhomi okwayo sirikal mondo migi lere wi chike moketi e chenro mag kedo kod kuong' ma ok opuodhi. Ka giloso gi jofwamb weche kawuono, Mudhomi nowacho ni chik sirikal mar loro bache mondo migi tim nonro mar kuonde mitime ohala mar kuong' ma ok opuodhi osebedo ka kelo negi lal maduong'. Jakomno bende okwayo sirikal mondo nyisgi kaka chenro mar nono bache go dhi nyime. E wi mano, gidwaro ni sirikal oluw chike manogol gi doho mar yawo bachego nikech e kauntis mamoko obila osebedo ka chamo asoya mondo mi giyaw bache kod kuonde yweyo. Streamlining the alcoholic licensing regime within the industry. Traders within the sector continue to bear the brunt of harassment from the county security agencies who have taken advantage of the confusion to constantly harass our members in the guise that they are implementing a government directive to close all outlets selling various alcoholic products. The impact of this has been loss of income and livelihoods to thousands and thousands of people who depend on our establishments to make ends meet. We are calling on the government to make public the findings of the vetting process and provide adequate time frame for businesses to engage manufacturers to recall the products said to be suspended with compensation to bar owners. Sikund primar ma Joyland Special e Kisumu oyudo sir mar chiemo kod gige somo ma e siling 450 kowuok e kambi mar Kenya Ports Authority. Giyango ni maeri en achiel kuom yo ma duoko lwedo ne jopiny mosebedo ka sirogi tielo ma gichako godo motelo ne tuke mag golf ma gibiro bago higa ka higa e chak mar dwe mar Ang'wen e pacho ka. Jatend sikundno opwoyo sir makamano kama okwayo mondo mi giyud sir mar bero gige somo kaachiel gi gik moko masani ma bende okoni okethore mokalo. Wach mano sir kod jakanyo e bad migawo mar somo e boma ma Kisumu. Special school worth 450,000 shillings, comprised of beddings, foodstuff. This is part of the initiative we make when we have golf-sponsored tournament to come and appreciate our customers in the region. As a rider to that, we also come and identify special cases like this school. And the CSI, we focus on education and mostly health. So it's an annual thing, yes. These are learners with special needs. They require a balanced diet, and because we have had challenges in this area, they have helped a very big deal. On behalf of the County Director of Education Kisumu, and therefore the Government of Kenya, to say a big thank you to Kenya Ports Authority for reaching out to the vulnerable, the child who is always left behind. And we want to call upon you. You have seen the school. The school is in need of infrastructure. So we want to call upon you to continue with a good heart, and our doors will be open all the time.